Koro wabiro ma serious. No kone ni wan kwa duogo round 3 gi round 10 to ma podi matin, podi jopiny. Wadwa duogo ma kineno Steve original to mag bed ing'eyo ni ma Steve original. Pok iki kineno nyakwar guok original ka biro. Wadwa nyisi gik moko ma serious, gik momiyo ng'ato nya wacho ni subject yom e secondary high school. To bang' kosewacho ni subject yom to kipenje kata 1 + 9 okia. To kia kata ni ng'ama noluoko tie Yesu. Koro nyakwar guok biro. Hello. Nyakwar guok. Tamonji ka. Maber. To kawuono kiki pam lemba, chechi ng'eni pamo lemba punyo jomi abe nyako osiptal. Awaro ranya kineno subject ma yiero ka ber na mar diara analwa Itimo physics. Itimo Ma wapim. Anate timo siari. Ane bang'e kaka Yesu ringo. Kida ng'enya kaka Yesu nodhi. Timo subject ba. Ana timo siari. Natuma ni timo siari. Ana timo siari. Yo kato. Siari ane subject. Awanya ngono. Wanyisi kida na bedo ya ginyire class kabine na. Kero timo siari. Gani gara timo siari. Kata timo siari ano kinya yomba. Bodo kinya yomba. Wanyisi ni okanya yomba siari. Okinya yomba. Ni okanya yomba siari yani. Yomba. Adwa penji question ni. Yesu no dhi neno. Yesu no dhi neno Zakayo. Mano no ayudo koso kayo. Ayudo. Amante yudo. Yesu no dhi neno Zakayo. Aya, amba pe. Yesu no nyole kum dhok, do. Benji awinji. Yesu no nyole kum dhok. To okiele e dhok kanyo, do. Amana dir koso miria. Mana die. Adie. Mana die. To diduo kae niya. To dhok mane onyuol od dhok kamano nyole. Jawinji. Mago ne dhoge ng'a, ok inyisa wa. Doge. To mago ne dhoge ng'a yo. Jomi wacho ni ng'esiari. Kanyi ni ng'esiari siari ni den. Wale hapa. Ida dhogo ne mag ng'a. Doga pande gin dhoge Zakayo. Mabe wiyo kethore. Wiyo kethore. To ine minyisa ni Yesu nodhi neno Zakayo. Kasto koro ambe kaka an jasiari maduong'ni matimo siari mong'e gi schools moro amora manie siari maka kawo paisa koro asapio remda akawo ni Zakayo plus akawo yo mane nye Zakayo luwo an iwinjo kanyo nang'o to ng'akelo ni iwinja ma aya koro imbe ero ikoni akia siari in ing'e ni Nyasaye duogo tije kata nanga penj ni ko maber dong iwacho maber ka ning'e siari ing'e moko kata pod inya yomba Nyasaye duogo tije koro kune jopiny anyiso gi ni ma yier subject mayot ma tek ka siari biro kony an ang'e nyaka tichieng' ma Yesu duogo Yesu duogo chieng' ngeso godhiambo kendo chieng' moduogono wanyisi ni chieng' ma Yesu duogo chieng' ngeso godhiambo oma ji biro bedo chieng'no Christmas obiro chamo rabuon gimoro amora obedo nyaka chieng'no nyaka ot minenogi magi biro bedo mana mwalwang' ni lero Anwa adhi arit duok Yesu mabiro. Yesu duogo Sabato godhiambo. Yesu duogo Sabato godhiambo. Ting'eni kawuono to Friday. Wan jok matimo physics wako. Utimo physics. Mano wach. Wan kaka an pastor. Ne kik koti mar wako. Arito goduok Yesu. Makwadhi haleluya. Yani warito Yesu. Duok Yesu. Haleluya.